makare. Wabiro bedo wang'i kendo iti e gwenge duto ka bende wachoko pach jopiny, ka wachoko pach jotelo kendo ka waluwonu machiegni chenro mag kopo mogik mag jatend piny mar adek Mwai Kibaki. Kibaki ne ong'ielo orengo juma mokalo ka en jahigni 90 bang' ka ne osebedo jatelo e lemo mopogore opogore e pacho kaeri kendo kawuono ni eri kata e kindegi wabago nyasi mare kaluwore ni en jalno manodak kuom thuolo malach kendo en jalno manotiyo koda kindene e yorno ero mar neno ni okelo dongruok e gwenge mopogore. Bende kinde mokalo ne awacho ni wang' apaya maduong' mar Thika Super Highway ji ema ji ong'eyo ahinya kaluwore koda humb Kibaki mar gero wang' apeyni. Kata kamano, iwacho ni e kinde telo mare, wang' apeyni manitiere gwenge ne omedore koda kilomita madirom 100,000 kaluwore ne oketo maino mare mar neno ni tudruok makare ok oket e bombe kende to okwore nyaka e gwenge mopogore mar neno ni ohala otimore. Gin gigo ma itudo koda ber kata lokruok makare mane obetie e wechego mag ohala e pacho kaeri. En jalno ma bende ne ok ng'i dongruok ka oketo wang'e kamoro achiel. Ne oneno ni dongruok mare ne opogi kata ne okwor e gwenge mopogore opogore nyaka e sekta mar somo, weche mag gero mbalariany mag yarogi kendo mar neno ni telo obet e yo makare. Bende e kind telo mare ne otemo duoko piny teko ma bende ne en godo kaka jatend, jatend piny kaka wechego mag bedo chancellor ne mbalariany duto manitiere e pacho kaeri. Ka bende ne oduoko gi chien mar neno ni ochiwo thuolo mag telo ne jotelo mopogore opogore e pacho kaeri mar neno ni onywako ji duto e telo mare. Gima bende koro iwacho ni jogo manotiyo kode machiegni ne en jalno mane ohero pogo tich ne oganda. Ok en ng'atno mane dwaro neno ni telo duto nitiere e wiye. Ne oneno ni ng'ato ka ng'ato ochiwne lemo makare mar neno ni otiyo makare. Yande watwak kod achiel kuom jombetre mane nitiere bwo, mane otiyo e bwo tend Kibaki ka owacho ni en jalno mane ok donjre koda weche kata tiji kaka jambetre. En ne ochiwo ni thuolo mar mondo mi ichung' kama kare mar nyiso maber, ranyisi maber mar piny Kenya e pinyno ero mane oterie. Ka bende jambetreno ne wacho ni en gino ma bende koro ne chiwo thuolo makare kinde ma ng'ato tiyo ma onge chochni ma ikelo koda jatend piny mar kuma iaye. Ka bende owacho ni en jalno mane dwaro mar mondo mi tich otim maonge gi mibadhi. Mar mondo mi ka oori ni ichimo kamoro mondo mi iti to itiyo tich manoteri e gwengego eko ma onge chochni moro amora. Jatend piny owacho Mwai Kibaki machon ibiro iki chieng' tarik 30, mano en chieng' ngeso mar dweni higa mar 2022 e kaunti ma Nyeri e dalane manitiere e gwenge mag Othaya. Chenro mar nyasi mogik ibiro chiw kata ibiro tim e alapno ero mar Improved Grounds manitiere Othaya e Nyeri kata e kaunti ma Nyeri. Chieng' tich abich mar jumani ibiro tim nyasi makende e alapno ero mar Nyayo manitiere e boma ma Nairobi kaeri. To e kindegi en thuolo ne oganda duto madiher mar mondo mi ochiw luor mogik ne Mwai Kibaki mondo mi ochop e kar od bura kendo kamano ero. Wabiro paro bende ni chenro duto ibiro telie koda jatend piny masani mano Uhuru Kenyatta. Jokanyo duto mag sirikal kata jotij sirikal bende ojiw mar mondo mi okony e neno ni chenro mar kopo mogik mar Mwai Kibaki otim e yo makare maonge chochni moro amora. Arita kwe ni kare kendo pichni minenogo gin pichni achiel kachiel ma owuok e kar od bura maduong' mar National Assembly ka bende oganda chiwo luor mogik. En chenro mane oyaw ayanga okinyi ma kawuono koda jatend piny ma pacho kaeri mano Uhuru Kenyatta, jalup jatend piny William Ruto bende ne ochopo chenro ma kamano. Mikai mar pacho kae masani Margaret Kenyatta bende ne ochopo kanyo mar telo ne nyasi mar neno ringre